Wadhi nyime e weche mago mag siasa eni jatend piny William Ruto ochung' kar tiende ni ok obi yiene riwruok mar Azimio mar bang'o ng'anyo kubore Nairobi mano chieng' tich ariyo juma manyien. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, Ruto onyiso Azimio ni ene ogai mar jolweny kendo biro chung' motegno marito ngima jo-Kenya kaachiel gi mwandu mag-gi. Kaka yo mar paro ne riwruok mar Azimio la umoja ni en kod mbi, jatend piny Dr. William Ruto otwaro kendo golo siem mager kapino ne Azimio ewi ng'anyo magichano bago e bore Nairobi chieng' tich ariyo juma manyien. Jatend piny oparo ne jodito kod johera mag Azimio ni en emomako ligangla mar telo kaka jatend jolweny kendo onge ng'anyo madhi timore e bore Nairobi. Sasa ati wamekataa hiyo ya kwenda kuongea kwa amani kwa bunge. Ati wanataka kurudi maandamano, ati waende wavunje mali ya wananchi, ati waende waharibu biashara ya wananchi. Mimi nataka niwaambie, mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamujui. Ruto wacho ni ng'anyo makamago osebedo mag muocho tulo, ketho mwandu kaachiel gi ohala mag jopiny, gino madhi ataro kod muma mane ochamo marito ngima jopiny kod mwandugi. Na kurekebisha uchumi sio kama kuwasha taa na kuweka switch na off, on and off. Ni lazima tutekeleze mipango na mikakati kwa muda ambao nafaa. Rais mstaafu anasukuma kiholela holela. President Uhuru, give dignity to the office of the retired president. The same way Mzee Moi did, the same way Mzee Kibaki did, the same way William Ruto will do when he retires. That is a hallowed office. Hakuna mali ya wananchi tena itaharibika. Hakuna biashara ya mwananchi tena itaharibika. Serikali ya Kenya itasimama imara kuhakikisha ya kwamba na kulinda maisha na mali na biashara ya kila mwananchi. Twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza nyocha omodho pie chak jumani ewi gwelo mar Adan Keynan kod David Posing kaka jokanyo mag komiti mar twak. Kenya Kwanza kata kamano ne osechako mbeko chung' margi ewi wach makamano bang' lando ni giikore mar keto tenge Adan Keynan. E kindeno, jatend piny owito oko paro mar keto kembe mag rego niang' mapacho kae e lwet ji giwegi, lendo madhi kelo mor e chuny jopur mane kwedo motegno paro makamano. Watu wanaendesha propaganda ya kwamba hiyo kampuni itauzwa. Itauzwa na nani? Mimi nikiwa wapi? Hawa viongozi wakiwa wapi? Hakuna kampuni hapa inauzwa. Hakuna kampuni inauzwa yoyote katika Kenya. Piny owacho bende dhi wito oko gope mag kembego maromo bilion 60 motelo ne duoko gi e lwet jopiny. Hii kampuni kama ni ya Mumias, kama ni ya Nzoia, kama ni ya kule Soni, kama ni ya Chemelil, kama ni ile ingine, yote miwani tutarudisha kwa wenyewe, kwa wananchi. Alafu sasa tutakubaliana na nyinyi vile hizo kampuni zitaendeshwa. Kembe mag rego niang' kaka Mumias, Chemelil kod Nzoia nyalo gamo muya manyien poni piny owacho ochopo singo makamano. Jatend piny ne loso e kinde limbe mare mag dongruok e kaunti mag Uasin Gishu kod Kakamega kama ne oyawo chenro mag kongo apeyni mopogore opogore. Piny owacho dhi keto kambi monywando jolweny kod kidienje